kendo nomak jopuonj moko madhi mana auchiel. Mano nyisi ni penj no endo nokwale. To grading system mane giloko ni be okonyo e yo moro amora? Grading system ni endo okonyo mana cohort mar iluongo ni selection. Ka idhi tim medicine to koro kocho ni nyaka kal both Kisungu to gi Kiswahili. Koro ok apar ni okonyo ahinya loso penji mondo wuok kaka otimore ni. Chal ka gimi wacho jagoro ni joma nigi jonyuolgi, joma jonyuolgi odhier pod dhi medo kalie matek saidi, ma nyithindgi samoro ok inyal yudo ratiro margi. Nikech ka kodok kata mana mbaka mani wacho ni samoro koro japuonj moro kata mar physics onge sikul moro, idwaro ni jonyuol mondo gol pesa mondo mi kel japuonj no, to gionge gi pesa no. Nyathi mane sikund no moko puonj physics ok inyal pime gi nyathi mano puonji to rem. Ok inyal wacho ni nyathino ok riek. Koro chalo ka gima wach mar pesa ni kelo pogruok nyaka wach mar somo. Nyaka wabed ni wang'eyo ni kwa wacho ni jok ma ni jok ma opoa ni ema riek ahinya, to mano wuondore. Nyithindo mathoth gi dhi skunde mabeyo gin nyithindo ma olos maber koa e foundation mag primary. Gin nyithindo mosomo primary schools mabeyo, kendo gin ema gikalo maber kata gidhi e skunde mamoko. Mano achiel. Mar ariyo, kani kwa keto poverty as a condition ni mane mamiyo ni wan koro dwa rito go alwora marwa, to kendo wawacho ni education is inexpensive, to bwa yudo ka dak margi man gi ignorance, dak man gi ng'eng en gi nengo maduong' maloyo ka dipo ni wakawo thuolo ma kende mondo jok ma wawacho ni poa mondo wating' malo. To adwa wacho kama ni onego be ni ka multi agency nyalo biro mondo ong'i penj e skul, tang'o mono multi agency ensure ni schools nigi jopuonj moromo, jopuonj motivated mondo oti maber, schools nigi facility. Ere gima MCAs mathurwa wacho about skul madalagi ma be nyithindo dhiye to jopuonj onge? Ere gima member of parliament ma gweng'no wacho about skundwa mathur maonge no? Ere gima parliament wacho e allocation mar funds mondo wayud equity a disbursement of funds to schools, to kendo staffing of our schools? Nikech Trevor, ka dipo ni wadefine schools ni school en gima ka en skul man nyithindo 400 nitiere to jopuonj onego bedi 10, to mano polisi ma olande e Kenya ka. To ngiche ni nyathi ka nyathi nyayudo right ne. To ka owach ni un sikul B, un udhira ma ungo gi japuonj to una public school, to another public school manitiere bathu kanyo to nigi jopuonj 8 to un ga 4, to namba mar nyithindo madhi e skundegi to rom. Nyiso ni pod ok wanyal yudo ratiro mar everybody. Koro miyo nego be ni ka multi agency nyalo ng'iyo exams kaka no jagiti ng'iyo exam ni magi block miluongo ni kuo, tang'a mono multi agency bende o report ni wan skunde wa manitiere division machalo kama, wan nyaka sikunde wa giendi wan gi deficit mar nyithindo 60, mar jopuonj 60. Koro maendi en gima lak e society wani, manyiso ni kata wana members of parliament, kata mana parliament poro ko prioritize mondo gikaw rights mag Kenyans mondo giting' gidhi go together. Achiel kuom gimoro matimore ka